Kodhi e weche mag pur mag ochele, jopur e skim ma Bura ywagore kaluwore kod nok mar pi e puothegi moseweyo ka cham tuo. Jodago ne obago ng'anyo nyaka e apisi mar riwruok mochung' ne weche mag keyo pi NIA e gwenge mag Bura kendo chwalo ng'ur margi ne direkta mar chenrono. Giyango ni chal ma kama osekelo negi lal mathoth madirom silings 200,000 ng'ato ka ng'ato. Meneja mar puothego Peter Orua okwedo seogo koyango ni pige puothego yudore moromo kata obedo ni chwalogi e kinde mopogore opogore kama en kaluwore kod nok mar masinde magoyo kendo keyo pi e puothego. Kilio yetu hapa ni maji, maji peke yake jameni. Hapa tumekuza mchele, mchele umekauka, tumeweka pesa zetu, we have really invested a lot, na hiyo pesa sasa imeenda kukauka. Wengine wetu tumetoa pesa kwa mabenki. Alafu wanyama, tunakaa na wanyama paka kijijini ndani. Tumejaribu kuitisha watu wa KWS watuondolee mnyama ambaye ni mkubwa anaitwa nyati. Tunakaa naye mpaka kijijini, tunalala mashambani, tunakesha mashambani, kuna mayonda, kuna wanyama, kuna kila aina ya kuangamiza mkulima. Kuna shida imetufanya tutoke kwa mashamba mpaka kwa pump station kuangalia vile mtaro umekuwa hafifu, uwezi ukabeba maji wakulima ya kutoshelesha skimu, na saa hii tuko na shida imekita mizizi Bura sababu ya ukosaji wa maji, shida ya maji. Tumejaribu kuuliza manager ni shida gani, tumejaribu kuuliza viongozi ni shida gani, imekuwa shida, hawataki kusema ni mtaro umeisha. As an overview of what is currently happening, we are implementing what we call water rationing. It means that farmers are accessing water on specific days based on the agreements that we've had with their leaders, and